Kacheno maya skunde ne tam mar adek dhi nyime, jonyuol e kaunti ma Vihiga mosebedo ka yudo kony koa e agulu mar Inua Jamii ywago deko mar chwalo omendago ma giwacho ni konyogi e duoko nyithindo e skul. Ka giwuoyo e alwora mar Madira e kaunti ma Vihiga, giwacho ni kopogore gi jogo ma hikgi oniang' kaachiel gi joma odak kod ng'ol mopogore opogore moseyudo omenda, nyithindo pok oyudo omenda e dweche adek, gino mosekelo parruok kaka gibiro dok e skul ne yawo tam mar adek. Apisa mar Inua Jamii e gwengego Cyprian Ongudu owacho ni ok mana Vihiga kende to kauntis mamoko bende. School fees kuanzia saa hii watoto tunashangaa hawa watoto watasomaje? Hizi pesa za serikali zimekuwa zikitusaidia sana sisi kama wamama wajana ambao tumeachwa. Zinatusaidia, tunanunulia watoto wetu vitabu, hata chakula, lakini sasa ni mwezi wa 3 kama hatuchapata hizo pesa. Naomba serikali itusaidie vile ilikuwa inatusaidia, kwa sababu ikituachilia hivyo tutaumia sana. Za upande wale watoto walio katika shida zinaonekana kuchelewa na zimechelewa Kenya mzima, japo zitolewa kwa wakati mmoja, lakini kwa kiwango ambacho ile mradi ambao wanatumia, ile software ambayo inatumiwa ya Shopee imetoa za wazee na za walemavu, lakini za watoto bado hazijatoka, japo wananchi wanaambiwa wawe na subira kidogo.